TV, Nairobi. Wan motene kod weche mag thieth nyakwaro mogi ma pod wantiere koro me ywaruok kaachiel kod weche migolo koni gi kocha medore e kinde ma sirikal oloso to bang'e riwruok mar KMPDU bende oloso. Piny owacho onyiso riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU mondo mi ochung ng'anyo madhi nyime nimar nitie singo gi okenge ma oseketi mag loyo dwachgi. Ywak mar sirikal en ni lakteche owinjore oluw chik mar doho mane ogoyo marufuku ng'anyo margi. Milome ma ochiw gi jatend jotije sirikal Felix Koskei oyango okenge ma sirikal mamalo keto kokalo e lalruok mane obagi e kind riwruoge kata riwruog laktechego kod bede migepe mag sirikal. Milome noyango ni sirikal oseketo chenro mar chulo gope mag osara mosenyuolore e bwo winjruok mar CBA manochako tiyo higa mar 2017 2021. Bende Koskei olero ni sirikal oketo tenge bajet mar siling bilion 2.4 ne ndiko jopuonjre ma otieko tiegruok e weche mag thieth e hik omenda ma 2023 2024 kaluwore kod dwaro mar duol ma chano osara mag jotich sirikal SRC. Sirikal mamalo bende ochiwo singruok mar chiwo hola maonge nyinyo ne somb joma dwa medo tiegruok margi e rang'iny mar tok digri mokwongo e weche mag thieth. Kopogore gi mano, Koskei bende okoni sirikande mag counties bende timo korka korgi mar loyo dwach jochiw thieth go makoro sani nie ng'anyo. Nyakwar Ramogi mana kapok gweno omwonyo wang' kal to riwruok mar KMPDU kokalo kuom jakom margi Abidan Mwachi bende koro ndiko ka giwacho ni oboke mogol gi sirikal no ok oluwore e yo matir gi dwaro mar lakteche. Bende giwacho ni Koskei badhore kendo chal ka gima sirikal tugo kodgi tuk paka goyieyo kendo en gima ok gibi yie machiegni. Giwacho ni sirikal owe badhore kendo nyaka ne ni giketo tim winjruok manobedo kata winjruok ma kanyakla manobedo miluongo ni CBA e higa mar 2017 maonge mindni moro amora. Mago gin weche mamedo wuok nyakwar Ramogi, omiyo pod en ywaruok e kind sirikal kod riwruok mar jochiw thieth kata bed ni sirikal oyango ni nitiere singo moko ma giketo kod okenge ma gidwa ni mondo ti godo e neno ni lakteche oweyo ng'anyo kendo odok e tich. Ka wasudo wawere kod mago mag thieth, wadonjo e mag mbolea.